atha Tito. Atha kabiro korka kodi iyuak kanyo e kinde manwa chako ni nengo mano mar golo kata mwandu e pinje ma oko kele pacho kae osebedo mang'enya, osebedo mapek ahinya. Bende kalure ni sani kalure ni wanyalo wacho na diera usuru ma gintiere gi wanyalo wacho ni gintiere ma ok wanyalo wacho ni bogol gi kiny kata kamano gin gigo ma sirikal oseketo kendo gin gigo ma koro un kaka jo ohala onego bed ni adjust. Bende setema ni in kaka ja ohala mar mondo mi ing'iyane kaka inyalo source materials go locally mar mondo mi kiki hinyeri ahinya e kinde ma koro ing'ado ni ida golo gi oko kose mantiere pacho kae ok nyal tiyo makare kod mago migolo oko. Erokamano Joyce, ng'eni seche moko nyaka wa accept ni wane e Kenya ma nitiere gi nok mag gik moko. Nitiere kaka country wa ok nyal yudo materials mabeyo kaluwore gi bad leadership mosebedo. Nikech iyudo ka for example kaka kora deal gi outfits to materials ma ng'ato nyalo dwaro mondo otigo odwaro material ma quality, high quality. Tiyudo ka high quality material ok inya yudo e Kenya. It will force you to go to other country like in Tanzania. This is because one, government ok support joge en owuon. Kiwuoyo wach mar materials for outfit to ang'o iloso gi materials gi en cotton. Piny luowa kama wuoke en Homa Bay to cotton iloso e dala mar Karachuon. Tiyudo ka government ok support this farming of cotton. What is the result? Cotton ok yudo. To government mana another country ibro yudo ka miyo some farmers support nikech number 1 fertilizer obedo reduced the prices. To e Kenya ka ibro yudo ni ka fertilizer mimiyo nyocha uneno ka jigo nduru komigi fertilizer maketho lo kendo onge kata gima timore. Mano ema golo jo los puodho ma pidho cotton loso cotton pidho cotton mondo cotton oyudre mondo ji oyud material. Koro chuno wa kaka wan jok matimo ohala ni nyaka to wadhi to another country ma okinya kose material ma customer dwaro. For example, t-shirts and polo round neck and polo t-shirt ma seche moko ba time kambina. Material ma molos e Kenya ka okinya compare gi material molos Tanzania nikech the quality is different. Kore yudo ka inyowa ma ok wanyal timo gimoro amora kowuok e Kenya ka ni watiyogo nyaka wadhi oko. Sami dhi oko no nyaka travel. Aka nyaka South Sudan okinya tiyo gi less than 10,000 dikende. Duogo 10,000 mano 20. Gimitelo mano kidhi gi means mane road kidhi gi road poki wuoye ndege duogo mano poki ibiro gi material mano podi wuo mana e dendi kele is another expenses mondangi kel magi mi losi seche mi lose no ilose gi stima ka niketo mar 300 per day sani kete 1,000. Matiende ni increase the budget of the power. Seche go idwa ni chul gik matindo tindo accessories maloso gigi. Accessories be kidhi e duka yudo ka otimore nade obedo increased. Kore wan kaka producers iyudo ka wainyore nikech customer kibi convince ni tinde bech gik moko timang'owa o medore we wami at this price gidhi giringo giwei. Kore yudo ka seche moko ka iloso your product o giywe kanywendo to ng'eni seche go be nyaka ichul jotich. Koro chuno wani nyaka seche moko be reduce what? Reduce the staffs. Koro mage tabu mo wanene ohala masani. Gima gombo ni mondo akon serikal ni Kenya kata a country
cannot develop if you are interfering with small businesses. Yoisa asabedo Uganda igni mang'eny. To iyudo ka Uganda en piny ma kata e chopo ma saa 9 otieno you are safe. Nango nikech youths are busy doing their own businesses. To gitimo businesses maggi nikech government is not interfering with them. Kidhi Uganda tibro yudo ka most of youths gine lak ndara gitimo business. E Kenya ka idhi anene bath ndara mondo itim business mari. Kapok jo kanjo, we call it kanjo, ogweyo gige nigo. Nyocha awuothe street mar Nairobi kae ka adhi around some downtown, you call it River Road. Apo ka ng'wech ringore kanyo endo ka penjo ni tang'a timore. Sababu sabiro ni kanjo gore gi jok matimo ohala. Kora penjora ni to ka ng'ani osa gwe gigene to eto koro dhi survive nade. Donge koro kelo gimoro ni crime. Nikech ka isagweyo gik mane pidha, donge koro adhi